winjo bed ni timore kama. To kaka ng'ikono ni mondo koro otimre, to ok nyal timore nikech population mar Kenya, rate mar population growth, to gi chances mar available mar tich. Nyaka wang'e ni chances gi romo nade. Gima jo Kenya koro nyaka wabedigo en horruok. Nito, an a graduate. Owinjo bed narito mondo ayud thuolo mar tich, koso owinjo bed namanyo gi pesa na moro mondo mi ayud tich. Ponono gigo biro kaluwore kod nok mar tije mantiere pachoka. Mane momiyo ponono ng'ato kowinjo kata ni thuolo nitiere kumoro. To wacho ni we agola ne gimoro mondo ayud tijno mapiyo piyo. Kwachako kod dino kata bugo mar nok mar tiji nyatimna. Adwa kelo ni ka chomo ni population mar Kenya, to gi opportunities mantiere, to gi kata ushuru michoko. Gima duong' en ni Kenya wachomo level ma koro wadhi more than 50 million. Samodhi more than 50 million, inyang'iyo universities ma wantiere go. Ndalo mane wachako chon, ne wan gi universities auchiel kata abiriyo. Kawuono wan gi universities mokalo 76. Universities mokalo 76 gi, joma graduate kowuok kuomgi, gin almost 1,000 every year from every university. Koro yun niya, njowa ma wagolo e skundewa, kata colleges, tertiary colleges, ng'eny to opportunities tin. Mae gima notimo piny ma Nigeria. Ke Nigeria population nodhi malo kabisa, to opportunities noko medore. Emomiyo ineno ka sani sirikal aparo ni paro mondo tim gimiluongo ni manufacturing. Wadhi e manufacturing model mondo mi wabed ni wanyalo employment. Emomiyo ineno ka Ministry of ICT biro gi gimiluongo ni digital hubs to gi digital jobs mondo mi jok mok nya yudo direct employment kaka jopuonj, kaka doctors, kaka the rest nyalo dhi content creation, nyalo dhi some things like that. Emomiyo talents bende bedo nurtured mondo mi joma ok nyal donjo e puonjo ok nyal timo nyalo dhi go mpira kaka Olunga ni neno koro go mpira lunu magonda deka. Olunga eno employed without sirikal ok ondike. So nitiere opportunities ma nyalo bedo, but maduong' ni asoya ka wadwa ni mondo asoda ok piny gimokwongo manyaka timre, nyaka wajo Kenya wadhi mos matin. Keche wang'e ni to thuolo mantie ok oromo. Kaka samoro idwaro sani koro KWS olando tije. Wan wajoma ni but sirikal, jigonwa simbe ma ok simbi opong' gi simbe. Nia, konya. Then, ibro end up ni kwere ni okinya konye, to bro gajoro dhir ng'ama chielo, to dhi madhi kone akel gimoro amiyi, to samoro gini be samoro ok dhi yudre. Koro gima timore ni jowa nyaka bed thuolo mondo ng'e ni fine, ka ok ayudo direct employment, nanyalo chako uso gimoro matin, kapod arito thuolo, nikech the more me involve yourself e golo asoya, ine midhi asara, to then, ka wang'i gik, Trisa moro igola soya ni to boki yude. Koro angi chaki dhi chaki riedo ka police. Ni na golo pesa na kama. Kia ni kori luongo ni obtaining by force. To ka police kuro bende podangi gole asoya. Ka police kubidi gole asoya mondi chaki manj pesa ni mose lal. Koro wadhi asara double. Moloyo ni link tigi pesa ni mana 1,300 ni. Ti chak godo ka wargo kada dhoke usi ka podi rito thuolo mibro ndiki. Peter Goro nikech kalure kod report mabende EACC no golo. Negiwacho ni pono